gumu wa kimaisha. Jotend pinje mag Jo-Arabu kod moko kuom pinje mag wasungu ogolo kwayo mondo mi ochung monj madhi mbele gweng' ma Gaza manitiere e piny mar Palestina. Gilero ni chungo lweny biro kelo yot e tero chiemb kony kar dak ma Gaza. Jotelo mag pinje mopogore opogore wacho magi e kinde mane giromo e boma ma Cairo e piny mar Misri e seche ma piny Israel to dhi nyime gi monj margi ka jolweny magi bende ikore ne donjo Gaza. Jolweny mag Israel to pod oketo chung' ni gibiro dhi mbele gi monjo Gaza ka gitiyo kod ndekegi mago mag lweny. Bende pod gidhi nyime kod kwayo jodak ma Palestina modak e gwenge mag Nyandwat kama monj ochwakore mondo mi odar ka gidhi milambo kama kwe nitie. We cannot and must not ignore the wider context for these tragic events. The long-standing conflict and 56 years of occupation with no end in sight. But nothing can justify the reprehensible assault by Hamas that terrorized Israeli civilians. And those abhorrent attacks can never justify the collective punishment